Piny owacho mamalo osechako dhi nyime kod gedo mar apaya ma mamboleo kochomo Miwani, Chemelil nyaka Kipsitet maromo kilomita 63 kendo kalo e kauntis adek ma Kisumu, Nandi kaachiel kod Kericho. Chenro no osebedo ka ochung' kaluwore kod nok mar omenda, kata kamano omenda oseyudore kendo tich sani dhi nyime. Apaya ma igeno ni gikone korumo to dhi kelo yot e yore mag wuoth kod ohala ahinya to ne jopur mag niang' mawuok e kar chung' od bura ma Muhoroni. Jatend arita alwora ma Nyanza Flora Moroa mane otimo limbe e chenro mag dongruok e kaunti ma Kisumu wacho ni chenro mamoko kaka chiro manyasani ma igero Kisian kod Huduma Center ma igero Jola bende dhi nyime e yo makare. Contractors who have taken over the project, they are 3 in number. We are yet to visit the last part of the project, which is on the Kipsitet side. But today we were able to see the first lot of the road. They are at 15%. The contractor is back on site, and he's facing a few challenges here and there, particularly in terms of his payments, but he has promised us that he's not going to stop the works. Magi projects ma wawuothe gite gin projects ma contractors onge gowi moro amora ma sirkal nigo osechulgi kendo gin gi pesa gi to kan tiere ma onego chul to ena processes to pesa to nitie except Kisumu mamboleo ema nyocha nigi challenge mar finances to pesa moro no se yudi ma each contractor ne yudo $200,000 kasto nitiere provision mondo gidhi gichak giyud $500,000 koro wa expect ni pesa mani chendu koro yudore sani kendo projects gi dhi bedo on course kaka nyocha onego gidhi mbele.